Machiegni nyakor mga juang kidieny mar ariyo mar chenro mar amany piny nanyisi ni wantie kod wende wa Kasenta Migori Eddie Oketch kuom thuolo mokwongo machiegni ramany piny. Ang'eni pok nobedo kodi e chenro ma kama. Kamano. Machiegni ahinya. Odho asebedo e chenro ni apane gi Bati. Manda macha en ratiro. Makor wamanyo piny. Ramany piny ka watiyo gi toch. Okay. Wateo menyo mago ma bende chando ganda. Wachako kod mano motenre kod wechego mag chiwo omenda ne counties kaka intiere Senate. Waneno ka ntiere pogruok mosebedo. Twak usebedo godo e kinda jo od bura kaachiel gi senators. Jo od bura dwaro bilion 380. Senators wacho ni omigi mana bilion 400 ne counties. Ang'o makelo pogruok ma kama senator? Ingeni tich mokwongo Lydia kaka senators momi wabudho Nairobi ka endi ng'enyne en ni mondo watem mondo mi kor gwengewa sirikal mag gwenge mondo ni sirikal mag county oyud pesa. To gima kelo problem ni en ni pesa mane imiyo ji higa budget year mar mwantiere ni higa mar 2024 ni nyaka 2025 2024-2025 en pesa no endo mane okale finance bill mane okelo wach mar tulo mang'eny mar Gen Z cha. To kano wabedo piny pesa kochoke piny mangima ikuongo ipoge kind sirikal mamalo to gi sirikal kod gwenge. E gima iluongo ni Division of Revenue Bill mabedo Division of Revenue Act. Kose poge kind migepe ariyo mag sirikende go eko kokwachako kalo chik moro miluongo ni KARA kata County Allocation Revenue County allocation ko wapoge kind counties gin giwegi. Koro KARA no kose kalo ema koro nyiso ni koro e pesa mowuok malo cha jo Migori bo yudo pesa maromo kama, jo Kwale bo yudo pesa maromo kama, jo Mombasa bo yudo pesa maromo kama, jo Kisumu bo yudo pesa maromo kama. Koro e finance bill mane wakalo kane finance bill jine gore ne noyudo ka dora nosekalo bill endo mane onego bedi pogo pesa kind sirikal mamalo gi mamwalo. Ne wakale ni wamiyo counties bilion 400.1. Kana wasekale to finance bill ne president odhi mo bang' lwencha odhi mo reject mogole. But okina koro dora cha nosebedo chik, koro en act of parliament, en chik matiyo. Manyiso ni onego sirikand counties yudo bilion 400. Koro kana president odwoko budget ne piny to okwayo gin gi wajumbe ni mondo koro odwok pesa mag counties piny nyaka obed bilion 380. Koro mane tulo mantiere sani ni be wanyalo yie kaka senators mondo odwok pesa counties piny koso watamore. To wan kaka senators mochung' ne gorwok ne pesa madhi e kor gwenge wadagi wachno. Gima wadagi wachno en nikech county governments magwa onge thuolo makoponi pesa obedo oreme kor higa kose go budget to gionge gi thuolo moro amora ma gidhi e kor gwenge moko kata pinje maoko magi all pesa. To sirikal mamalo to nigi ngufu goteku momigi katiba ma koponi pesa oremne kor higa to nyalo ringo modhi kanyo modhi okwa pesa oko e gibuongo ni borrowing kata ola monyalo olo oko. Emi watamre kaka jo Senate ni pesa mar county kata bedo ni koro budget mar piny mangima odwok piny mar county kik duoki. To mar ariyo pes mo wacho ni mondo duok piny gi eki bilion 15 mano wamedo ng'eni ga mokalo cha ne wamiyo counties 385 bilion 385. Pesa mano med counties bilion 15 ni pesa no endo namba 1 odhi e gimiluongo ni housing levy. Jotijo mag county matiyo housing levy ni nobiro koro ing'ado gi pesa no endo ma nyaka county chulo. Namba 2 odhi e NSSF. Namba 3 pesa no endo dhi e chulo county health promoters. Joma chon iluongo ni county health volunteers. Nyamrerwa machon matindo kete e gini. Koro kaso machielo chako dhi e gimiluongo ni KIPS. County Integrated Development Project the parks mane counties noriwore gi sirikal mamalo mondo gilosi. Kasto mugik en pesa no endo ma temo mondo ong'i wach mar ACBA moro mar ni gimiluongo ni inflation ma affect pesa ma jotich kata gima waluongo ni salary adjustments nitiere kanyo. Koro king'iyo gin pesa madhi ok dhi kata dongruok, odhi administration mar county. Koro kigolo pesa no
tichalo ng'amo mayo county oteku mar tiyo koro konya rengo nikech kokichulo nyamrerwa to kichulo housing levy to kitimo gich mag KAIPSKA to iketo pesa mag NSSF ok nyalre. Mano omiyo an achiel kuom jogo mantiere mediation committee motamore ni nyaka county 400 billion ni endi eka piny odhi mbele. Kuma ne turo mane kindwa gi National Assembly. Erokamano. To waseneno ka ne nitie aput manolosi koya e Senate gi moro bondo ya e od bura. Kata kamano giseromo nyadiriyo to pod onge lokruok. Antiere apudno. What next? Ang'o madhi timore? Nikech jo National Assembly ka otamore ni ok gidwar ni mondo med counties pesa to wan bende kaka jo senators wadagi nyaka miya counties pesa go. Nikech koko migi to gik manyisigo eko ok dhi timore. Koro ing'eni king'iyo pend chike magwa nitie gimiluongo ni appropriation bill. Appropriation act masani tiyo nyocha kale ka wach mar dora ni endi pok okal to chike wacho ni ok inyal kalo bill no endo appropriation act masani tiyo no endo koro gimi tiyo go mondo gol pesa mondo odhi e sirikal mamalo to gi sirikal makor gwenge. To chik wacho ni act no endo ok nyal kal kapok okal dora. Amendment mar dora kapok otimo ok nyal amend gima luongo ni appropriation bill. Ko gima dhi timore ka endi en niya wadhi bedo gi ni ka government shutdown kata sirikal idhi lor e yo mayot. Anya sirikal mamalo nikech chik magitiyo go en chik ma onge. Koro wan kaka Senate wang'eni kata kwatamore bang' ndalo 30 nyaka ne los committee madhi mbele ni kata ndalo 30 kokalo mok wawinjore to nyiso ni koro bill endo tamore wadhi shutdown. Mamano gima bonyo sirikal mamalo. Koro kane gi riek de giyie gi nyoyo senators ma wacho ni endi gimi counties magwa billion 400 magidwaro mondo gitimgo administration mag counties. Senator Ahero kaka ing'eyo adieri kaka winjo be ni pango tich kanyo kaito kora tieri e county ni ma Migori gwane Tarubin kaka senator ma Migori ka bende tend county gisetiyo nade kuom thuolo mar higni 2 mokadho king'iye gi Anguchi kaka jalno aben timo gima ni oversight e kizungu ung'iyo kaka counties tiyo kigo Tarubin no ka county ma Migori setiyo nade nyaka sani. Tij county ma Migori chakore gi an kaka senate nikech kaka senator nikech one senators emo oruwa malo kaendi ng'eny kata kor gweng' ko bede Lydia igo ga mondo ibed gi jimo digo kod jimba ka kor gweng' to kinyal nikech koki bedo ka Migori ne pesa gi kimuwu kaka ko gore gi eki pesa ko nyalo dhi mwalo. Koro mokwongo kaka county Migori osekungo tiyo chakore gi wan kaka senators kwa ng'iyo iga mokwongo moyierwa dwe mar 8 2022 ma wachako tijwa chutho dwe mar 10. Koro scorecard mar wachako ng'iyo dwe mar 10 nyaka dwe mar 10 2023 kaso dwe mar 10 2023 nyaka dwe mar 10 2024 makoro wantini makoro watiko dwe mar 10 mwakaloni. Higni 2 go eko wasetero pesa Migori county ma ok thin ne bilion 18 koriwore in total ma wasegolo modhi e county. Koro mano scorecard mokwongo mwang'iyo. Kaso kwaseng'iye kamano endo to wang'iyo ni koro ng'ama imiyo pesa go mondo tigo en governor marwa gi executive mare. Koro kwang'iyo Migori county kian kaka senator ko pick governor mokwongo na ni iga mokwongo mondo mi ibed governor maber imi thuolo mondo mi ing'ini governor mokalo cha ang'o mane otimo tije mage mane otimo to mage momoko kata mage mane dhi mbele. Tijno endo tek Lydia manyako kaima almost 1 year nikech idwa ng'iyo ni payroll chal nade, human resource chal nade, to pending bills mantie chal nade, records mag county chal nade. Nikech kamo nyaka da biro record moko samoro ng'ato pando moro ok dwa gol ka moro dhi kama koro iyudo ka oto chacho. Koro higa mokwongo nwamiyo governor marwa ni governor kata ka pesa biro nikech about 60% mar pesa ma biro Migori county ng'enyne dhi e gimoluongo ni current kaso 40% luwore ka governor gomo mondo ti koro odhi medhi development. Kaso higa mar 2 ko ichako timo tiji. Koro scorecard mar Migori county en kaka senator mondo mi abed jaratiro ayude kalore gi miluongo ni auditor general report. Samoro bwang'iye gi gimoluongo ni controller of budget ng'ano endo ma yawo pesa madhi ang'o e kor gwengewa. Koro ripode go eko oseyudo mag higni 2 go eko masechako analyze gi sani masani gima ng'iyo maduong' mogik en wach mag pending bills. Pending bills ma Migori county sani endi wan gi pending bills madirom 1.57 billion 1.5 kod 7 to ng'eny pending bills go eko
aneno ka gibiro e 2023 2024 higa mar 2023 to gi higa mar 2024. Koro pending bills go eko ma ko wachako ng'iyo ni sani endi pending bills go eko giwuok kanye kech ng'eny samoro joma gope mako mang'eny e Migori County nyalo bedo joma nokawo hola matindo tindo mag tim tije county manyalo bedo ineno ka en mama mboga moro kata ka en ja ohala moro matin ma samoro kawo loan ka uso dere moro odhi otiyo kamoro. Koro kaka senator achako sani koro nono ni pending bills mapok ochulgi be jogi de chulgi mondo mi gibed jo ohala motegno e kor gwenge. Kasto adhi timo nitie ripode masetimo e wach mag pending bills go eko dweni gi dwe mar 12 agolo ripode mag pending bills go eko mondo mo make sure ni governor nyalo solve pending bills mag jite. Kaso kwa tiko mano tadhi golo ko reports mag joma tiye county ni joma ge mose mende kende county kata joma ge mogol nikech nitie samo nyalo kan ti joma luongo ni ghost workers jotije mag nyawawa bokete tiye county to wakia ni gichamo sara gitimo koro mago te report ma kora golo. Kaso the third level ko bi report mag development pesa mono wagolo mag mano dhi development diponi ntiere moro mane odhi recurrent budget to tigo development koso diponi ntiere development to tigo recurrent budget kalo goche mopogore opogore. Koro mago eko te gin report ma koko sani ko wachako golo gi nikech koro wasetieko higni 2 mar tich to wachalo ng'ama ne chuny ng'wech igolo report masani kasi igolo report mar madhi mbele. Koro sani ka ng'weny dhi mbele senator bende paro ni ng'weny ni ochomo direction makare bi paro ni ochomo komunjo be nochomo kaka county ma Migori ing'eni ng'any report na dhi nyiso mano. Koro warit report mondo kaka report na kaka kuranyisi o kapar ka ni pending bills magwa ber nikech an gi pending bills mochakore higa 20 koda gana 20 koda 14 nyaka pending bills masani samwa wueni to anyisi ni te total magi en 1.57 billion tido ka ng'eny pending bills otimore higa achiel mano nyaka bed gima mane gi concern ni ang'o momiyo higni mang'eny gi higa achiel nigi pending bill moingo moko. Sama pending bill nitiere no endo gimonyiso en ni ng'eny pending bills go nyalo bedo e recurrent en pesa motigo e operation to pending bills moko bende gin pesa matiyo e development. Ka ingi pending bills maduong' kaka ne nyisi man 1.5 billion to ng'eny ne otimore 2023 to 2024 ibo mano nyiso ni nitie projects mochak mang'eny masa moro pok otieki nitie moko manya bedo no tieki to pok ochul kata nitie moko masa moro pok otieki to osechul. Koro mago eko gik ma watemo ng'inyo sani mondo wa make sure ni ok gin gigo eko ma nyiso ni development stifle development in Migori County. Koro report go eko biro te to masani ango gi problem maduong' kabisa en wach ma pending bills ka pending bill no duong' to nitie ko affect development e county mora mora. Koro sani olo makare sani orach pending bill ma orach ok nyalo bedo gi pending bill mokalo 1.57 billion nikech mano nyiso ni johala mang'eny ok yud pesa mane gitiyo e county in fact johala man go gi interest kabisa gin johala matindo kech gin jomoko ma samoro mondo mi odhi okaw tenda e county motim iyudo ka samoro uso dere moro samoro okaw loan kumoro odhi e silk kaka joma mine ahinya kokawo silk moro to otero chai e county kata kokawo silk moro to odhi ogero go ward project moro kotimo tenda to kochule to burden moyudo ng'eny maloyo jo ohala maduong' to samo jo ohala maduong' be samo nyalo teku mar luwo pesa ne gi yore mamoko mopok ochule. Koro nyaka luw ni pending bills gi ang'o miyo oduong' diponi omiyo jomoko kotieko projects moko ka county ka diponi omiyo jomoko koro wandgi wale piny county. Erokamano senator. Kapod wantiere mana e county ya Migori kane go ombulu higni 2 mokadho ang'e ni ja ODM mano kinyiero kanyo ne goyo ombulu to mana governor matiyo sani kamano nwaneno ka nodwa kidhuru matin nuwuoyo motegno je ka jiwo duondu be weche beyo Migori County anyate kinde gi governor osebedo nade awayo dhi jogore gi lak kanye to koso pod ntiere yore mwanyalo loso go weche mochak duogo ulos weche mosekethore bedo nade di akere kino jari ng'ama wayo to ng'ama lak en ng'a lakini gima timore en ni ing'eni kaka tend ODM en chama no endo maluongo ni Social Democrats. Tiende ni ODM nigi standards maging'eny kabisa ne sirikal mamalo gi mamwalo mag kor gwenge
e weche mag development to gi social justice. Omiyo wan kaka jotelo mag ODM nyaka watem jukumu marwa mondo waketi jotendwa mag county government tesre mondo mi otine jopiny ma nyaka make sure ni county mag government jieki miyo dongruok biro ne jopiny. Kane jakom ogore ne devolution, jakom Raila Amolo Odinga nogore ne devolution mondo mi devolution kobiro e kor gwengewa to oyud dongruok mokodho sare malo e sirikal mamalo. Koro it is in order mondo mi senator mora mora kata MP mora mora o make sure ni pesa mabiro e kor gwengewa otiyo ne jopiny. Koro kamano timore ni penjo wach pesa matiyo kanyo onge gwandruok kata achiel, en mana gima kare. To bende sama ji tiyo kamano endo kaka sirikal mawanga sirikal mar ODM ok idwa bedo ng'at moro ma jakihie ma in ng'at moro madondore gi ji kar kedo mondo mi kora kibo ke dongruok. Mana momiyo ka igari ok ing'iyo Migori County kata map marwa e igari yo gieki my treatment to governor mara kaka sebedo ka wuotho gi governor mara gi jo county magwa en ni kan tiere ng'ikruok kumoro kada ka winyo ni MCS nigi problems no gogi kia nang'o motimore kada ka nitie ng'ikruok moro mar budget ta atiyo gi channels ma katiba omiyowa ok ago siasa mar kor pap kata kor luasi ni idwa dhi liel idwa dhi function moro mondo idhi kele koko mondo e kone ritiyo an nawacho ni mano kaka timo siasa. Kaka timo siasa en ni ka nitie problem moro to luongo governor e senate kata wa raise gino e senate kata wach mag pending bills gi gin gik ma luongo e senate ma keto wach gi tesre e senate ema ko waluogi e channel no endo nikech sirikal mar ODM no nyaka make sure ni ok wakel koko kindwa jopiny sama jopiny jotelo gore jopiny ma inyore both physically to gi ka gigore e weche mag development. Ka ugoru development ok bi e kor gwenge, ka ugoru bende iyudo ka ji ogore mohinyore kata e function kama to sirikal mar governor boting'o governor to kete mtoke joge edio kech ma bende tin kama boting'e kete mtoke to jopiny donga nyoka gore. Koro wase avoid mano kabisa. To gima notimore mani pinja ne en ng'ikruok manowuok apani kuom governor kuom I wish ne nitie kaendi wanyalo go mbaka live one on one nikech ok adang' gimoni ni attack governor kende TV. Gima notimore en ni an aonge allocation Lydia. Ng'ama nigi allocation en governor pesa nan maomo pesa machulo county te an maomo pesa machulo jotije mag county MCAs wan maomo malo kaka senators. To lakini ok omiwa allocation gi sirikal manyatimo development. Samoro inyabedo kata gi chuny malet ni miyo moro biro yoni mina nyathi moro basari tionge pesa no kaka senda minya miye basari. Koro kaka nyalo konyo Migori kopogore gi gima ne giora tim en dhi makruok gosiepe moko matin mondo mi koloso rambe moro mar silk tanyalo biro mondo akete osiepe mondo kete pesa. Koloso rambe mar boda boda tanyalo kete pesa mar boda boda. Koro gima notimore ni naluongo wenda moko mondo bi ogone jo boda boda ma Migori arambe ke njada mondo yawne gi sako monyalo miyo gi negotiate prices kata mag apiko kata mag ola moko gibedgo. To akia gimono donjo chuny governor asetemo penjora ndalo adek mokalo gi kata ka una penjo kinyi radio ni ang'o momiyo dang' mine aluongo wenda tiwacho ni nokanyisi therefore inyiso gi ni kik gibi e function. In gi neno magadieri no wacho ni kik gibi. Of course dong magi welo mana luongo mo communicate koda ema ni koro kindwa kaka welo ok anyisi text messages mago kaka communicate but en adieri ni welo go wacho ni governor odagi ni kik gibi nikech nok involve nikech nok anyise. To adiri mantie moko ngono nanyiso governor namba 1. Namba 2 andiko ne barua an gi evidence ni noyudo barua no endo nikech an gi barua no aoro ne barua no tingo nying weloge barua tingo nying aoro ne barua to gi posters mag wenda mabiro to gi chenro no kaka dhi bedo. Koro an gi evidence na aoro ne mago moyudo both on WhatsApp to gi physical maoro ne noduoki. Koro ko instead maduoka ema koro gocho ne jogo no nikech ok owinjo wachara bedo kuom jogo owinjo wachara bedo kuoma na owinjo kaka wacho ni wachara bedo winjo chieng' no gokinyi to kata mwantiere Omabi oyudo kosewuoyo gorengo e wach arambino iwinjo ma kata ma chieng' mowacho ni chieng' mo kech an gi evidence my communication na ko chulo nyaka a share bado gi the public anyalo share but noko winjo wach arambino endo chieng' no endo gokinyi no winjo arambino endo mokwongo winje 3 months ka wuogo kech wach na wuogo gorengo 3 months before kana wadhi e wach mar youth event mar Siaya dwe mar 8
ema na nyise governor wacho ni Orengo na wuoyo na dhi limo Orengo to wacho ni odwa mondo ogona na youth arambi ka confirm tabo nyisi to Orengo confirm e dweni iwinjo ta inform governor mara to kase informe a week to makoro golo posters gieki be achaka informe to instead mar wuoyo koda ni en kada gi to moro kada gi shida moro teno gocho ne jogo ko direct to kwero gi kech par moko wuok edni to samoro nyalo bedo ni okinyal luongo suluhu e pacho kae ka jatend piny okia samoro ne jomoko paro ni samoro li luongo jatelo wadgi magin kutiere gudi ngadho achiel matelo to en okinyise en gima nyalo nyiso ni koro chunyi okadhe diponi mano e wach mano kadier mokwongo en ni naluongi mano anyise diri ma Nyasaye ni naluongo governor manyise agwo kode in person before tachaka unless ni wiye wil kaso mari achaka oro ni invitation to marario governor ken president kechide no president mar Kenya ka en president mar county okay en president mar county iwinja maber maendi gima nyaka wa dispel wacho ni ok en jatend county en jatend county to ken president mar county kech gimite mo wacho ka endi en nia kaluongo wenda moko mondo bi e county to kanyiso governor to ginya bire county mana gima watemo wacho ka especially kapo ni en governor moro obiro lima iwinjo to kanya bire county kata kapo ni en at the level mar kata mana jakom kata min piny kata obed mana wawach kata ni kata ma PS moro ko biro lima to kanya bire county. I don't think ni mano is right nikech president opogore gi governor kech president wach mar suluhu gi Ruto mondo mi o consult en gi mondik e chike mag piny duto iluongo ni the Vienna Convention of 1964 to county onge Vienna county onge Vienna county watiyo gi miluongo ni goodwill to goodwill en niya agocho ne governor mara manyise ni wenda maka magi biro to kata kopo ni ng'at machielo mok an ema no nyise ni wabiro to wabiro limo ng'ama kama bin gi report kantie goodwill maber ma jopiny kech gi development kane an governor ma Migori ng'e mapo timo aboko ni yawa senda na doko nyisa gini to kata kamano en gi development bia abo kudhane gi senda mudang'e chenro ma en go iwinjo okonyiso ni mano koro i chawadu kata ijaro jatelo kata chunyi okalo jatelo iwinjo nikech gima biro mar development the moment ma ikete ego ni en ni ka okonyisi ni en governor to duwelo koro ok bi gimitimo en ni ketho pesa ma do biro ne jopiny mar development kesa maluongo welo madhi adek motegno nyaka PS magibiro ka ok gibiro ber made gibiro go kapo made gibiro made gibogo maber ginyalo ride piny kata ginyalo koso kini to ngamo hinyore ok en an to ok en governor kech wate wan gi gimo monya kete piny e mesa wachamo ngamo hinyore en joma nda timo negi boda wakno kata minimo ko mag silk kaka sani endi an gi programs mang'eny kabisa Lydia madwa timo ancho luonga kuyo kodalo ntiere mine gi youth groups makuyo kodalo ncho luonga mondo dala mara wendo mondo adhi agone gi arambe an gi plan no ase inform kata mana mjumbe makanyo but kase confirm wenda duto mana chase wuoyo go to nego bana inform governor boda bo inform to as an gi plan madhi go the same program ne mine mag silk ba Migori county chase wuoyo nyaka gi mine mag chiro maseromo kata kodgi magi mia program maggi an gi plan no wendo an gi plan mag boda tema Migori kar gi sub counties mag Waboro welo maluongo opogore iwinjo koro tina wach ni awe welo go ko awe luongo taonge yote kumoro to magi mono kwana chon senator ne okwana chon ka weche gitimore kama ne goodwill no ne pod nitie ang'o molalo goodwill kata an asepinjora ni ang'o motimo governor na ang'o molalo nikech onge olus goodwill la kotimo mano nikech kodhi mogocho ne wenda monyiso ni kik gibi mano is the highest form of disrespect ne an kaka senator iwinjo kech amba nge independent program manya timo gima nyaka tim mana kaka samo wadhi ga maandamano to wacho ni ya kaka wadhi to maandamano marwa onge ng'amo dhi nyiso but kaka nyaka inform police governor en governor mar county ma nyaka inform gima timo mamano na timo koro kodwa bire to nyalo biro kodicho konya biro to onge problem adhi mbele gi program ambe anjatelo Migori county moyier ma bende nyapara mare king'iyo pend chike magwa anyapara mar governor koro ka luongo welo to neno ka en gi pek moro to consult koda wacho ni ka en gi pek makama
in fact gima lit na kabisa Lydia en ni achiel kuom wendogo owacho ni gavana onyise ni kik gibi until the date that is convenient for the governor. A quote word by word. Mwanyiso ni governor odiochieng' mar timo harambee no endo no onge gi time kata mabiro function ni endi. Kora penji ere kaka ikwero wendo nan kik bi is not a convenient date for you ti in iwuon ichak ibiro e function nano. Ndok bana kubana nitie shida maduong'. En gi right of reply. Exactly. Onge kae omiyo wawacho mano ni kaluwore gi sigana mineno kuwa keto kane pok wachako mano kare jite noneno kaka nuwuoyo ne ber mondo ilerie ni to osebedo nade ageno ni en bende wabro winjo koya kuome. Aneno ko Guda Kaes wacho kae ni Migori kucho ni iyalo injili moro ni inemiyo mo pesa ikele county to ento wacho ni kata counties maonge gi senator yudo pesa ni chal ka gima in miwacho ni pesa go ka ok in to ok nyalo biro chalo goyago komoro. Ere kama lwenyo osebedi kinduka igeno ok anyal respond to Guda Kaes. Namba achiel okia gima owacho debed ni mane structure ni pesa mabiro e county ka onge senator to pesa no bira de ok oket senators mag county nikech 80% mar gimondike katiba article 96 pend chike prochokola koda uchiel en ni tich senators en ni mondo wuog e kor gwengeu udhie malo e sirkal mamalo mondo gore na interest mag county governments mag onge interest mag county government moingo omo pesa. In fact 90% mar tich mwatimo en gorok ne pesa maloka tigoro pesa nende migepe opogore sani dondo ka sani endi antie kaendi kani iko Aliana nochuno manya akao ndege madhi aika Aliana madugo ge committee miwinji wacho mar wuoye mediation ni debe ni onge senator mabedo kanyo endo mondo wach ni wadwa 400 billion National Assembly domiyo kata mana counties kata mana 300 billion iwinjo mano mokwongo. Mar ariyo nitiere koro pogo pesa e kind county gi county manyiso ni karacha kionge kanyo sami pogo pesa no endo governor ok bedo e senate mondo wach ni koro poge uru kama mieu pesa makama mieu pesa makama kionge kanyo kami poge pesa no endo ok de yud pesa no. To mar adek kata governor na ong'eyo kechembe ne en senator kose pog pesa nitingi ng'o ni disbursement schedule ma senator sema loso ni pesa makama bro wuok chieng' makama kodhi e county odiochieng' makama ing'e mabe national treasury choko pesa mag osuru opogore ok dichiel kata diriyo nyadi miya gi wiye national treasury osewacho mang'eny ni wachoko pesa matin dueni ok wadhioro pesa ne counties nikech national government nigi priority madongo moingo mag counties magi kuma kata kinyo committees mantiere Lydia ni ndalo tema sebede bunge ibodo ka seche moko wabedo nyaka saboro tieno kwa gore gi PS mar national treasury ni mondo pesa mano ndik ni udhi e county nyaka dhi e county. Mara ng'wen mondo puonjo Guda Kaes nikech en voter na to kia gimino no voter. Mara ng'wen en ni nitiere gimino ni COB control of budget nyalo kelo wiye ni nikech gimoro achiel kama endi adek moko koro komi county ni pesa nikech otimo audit instead of tibo gimino ni confirmation and approvals. Kama no timore governor kunya complain ne ng'ato ng'ama nyaka koro luong control of budget mabe waseduongo nyadi miya gi wiye nyaka ne ora e senate manyise ni ka endi timo makosa gol pesa ni endi ma endi gol pesa ni kama endi en senate. Koro gimo wacho ne no kena dier en attitude moro mwan go e Migori county ni joma tiye county gin so arrogant and so superior than other people mok di puonji gi gimoro to bago e ko joma ketho ne governor kech bago joma keto wiye e wi governor gimoro ni inya tiyo kendi ma senator no onge ma MPs go onge ma ngata onge mamano arrogance ma governor kunju ka ngoro penjo kailano to ne weyo deal kode once and for all kech ong'eyo gima katiba en wadong Dakar kende senator kamano kuom doko penjo mar Guda no wadwaro mondo wang'e ntiere ywak ne governor kunyi ke piny kidwo kamano nyisani to onge mosekethore ere gimo nyatiyo maduokoru kendo dogu tikanyakla nikech sama ruedhi gore kama ting'eni japinye mayudo hindo senator koro sami duoka ni dibed ni kunyi ni duoka bende ni to tim nang'o mondo nikech
muok ratege ema kunyo bur ma ji dake ji. Sani awuoyo gi Eddie Okech Senator Kosa wuo gi muok ratege. Ineno gimi wacho ni Lydia, awinjo kata ka jomoko wacho ni dipo abasi pinja nyango miyo gavana otimona kamano e wach mar wenda mano biro ni endi. Tan aneno mana kuonde adi madiketha gi gavana. Namba 1 manya ketha gi gavana en ni kaka nyapara mare asetimo ripode mang'eny ma achako share kata base luonge ne kata wach bak pendi bilgi na se luonge committee. Koro maybe ni obedo uncomfortable nikech aluonge e weche mag ripode ma an go. Mano nyalo miyo ka en gavana ma samoro ngoyo kata ni en gi shida moro to onyalo bedo gi to moro e chunye. To katime yo marach, atime nikech mano en responsibility mara. Mara ariyo manyalo miyo gavana ni ngata ma senator manyalo miyo gavana ni obed gi shida moro kuodi en koparo ni dwa chunge kome. Kata ka joge ne moko biro piny motimo analysis mo dwa chunge kome. Kore maduoki nikech penjo nenda ang'e kuma owuoke. Eddie Okech kada chung gavana ma Migori okibi winjo ka kwete. Kata okibi winjo ka migo ya jua. Kata ni mbaka moro kata ni advisors moko biro piny kanyo ni nyisi gimoro. Eddie Okech kuchunge gavana ma Migori County anyisi Lydia. En gima jo Siaya ng'eyo, jo Nairobi ng'eyo, nyaka jo Luma South Sudan ng'eyo. An asechung e kombe ma Migori kata gavana asechungo chakre Masangora nyaka kamoni Rosi Rongo. Michaki wuog kamoro ni Migingo. Midhi kuonde te. Aseringe county no endo. Tangi capacity makana chung gavana to ng'eyo. Koro miyo gima thago wiya ka gik moko gima thago wi gavana to kwe wiye mos nikech muok ratego koponi ne nigi mpango moro amora to ken gimi go e mbaka. Muok watem nango mondo dok kwe. Wadwar ni mondo Uganda bed kod kwe. Mokwongo watem kaka Migori County ni jotelo ga telo titije. Ka in senator ma Migori titich mano yierine. Nyaka chieng' moro jopiny ne ni itiyo tijino maber gigo kodi kuma chielo. Governor titiji, MP titiji. To samwa tiyo tije wano endo watine jopiny kaka misumba maggi to kaka ruodhigi. Mane gima ondike pend chike king'iyo katiba marwa pend chike namba 73 Article 73 of the Constitution. We work as for the service of the people but not to rule over them. Mane gima bukonyo Migori County. Koro mgajong mano kanyo senator ma Migori Eddie Okech wang'eyo ni gavana bentiere kod ratiro mar duoko. Omiyo twak moko kamano abedo go kaluwore kod sigana mano timore Migori mabende Uganda no neno ni wagombo mondo mi wang'e tang'a timore. Gavana bentiere kod ratiro nyakor mgajong ma duoko hei mago miyo ma en twak mabende obodhi go mbele mondo winjie ni to bedo nade ta ahinya seche ma jotelo teo mondo gwere jopiny ma hinyore kendo sechego Uganda keto wang'gi e gweruok to samoro tije bedo mang'aw kendo tije ok tim na jopiny kaka owinjore kwe ber budho nyakor Mgajwang' Migori County walamonu kwe musiko. Maen rawany piny nyinga Lydia Okeyo Rich Masabe.